Jokenya manyalo gini piny omi thuolo mar chulo omenda mar thieth e bwo okumba mar SHA mos-mos kokalo kuom migepe mopogore opogore kamoriwo yore mag hola inyato kokalo e yor sir mar Hustler Fund. Jatend piny Kenya William Ruto oyango ni chenro ni nyalore ka okalo kuom dio namba mar *147# kata *147*. Ruto oyango magi kinde nyasi mar madaraka e kaunti ma Homabay ka bende nopuoyo kenge ma piny owacho mare osekawo e bero sekta mar somo kaka yuto mondi leronwa. En nyasi ma okelo kanyakla oganda ma wuokie counties makaluo kod mamoko ka achiel gi jotelo ma pacho ka. Madaraka mar 62 nyaka ne piny Kenya yudo uhuru. Jatend piny William Ruto tiyo gi thuolo ni e jiwo weche ma otenore gi chenro mag thieth to ahinya okumba mar thieth mar SHA. Olando ayanga namba manyien ma ibiro tigo kod jopiny manyalo gini piny kendo nyalo gombo chulo nengo okumba mar SHA mos-mos. Chenro ni Ruto tiso kaka lipa SHA pole pole oyango ni biro kelo sir mar migepe mamoko ka bende jopiny biro yudo hola mar chulo okumba mar thieth mar SHA. We are introducing an innovative and inclusive payment solution called lipa SHA pole pole, or lipa SHA mos-mos. This initiative enables Kenyans to remit their annual SHA contributions through flexible, manageable installments, whether monthly, weekly, or even daily, based on their financial ability. The system is simple and accessible to citizens. Citizens can dial *147# and follow the prompts to enroll and begin their contributions immediately. Nakasani oyango kenge magisegoyo e chwalo thieth ka okalo kuom okumbano kama olero ni gisechulo gope mag thieth maromo bilion 43 ka Jokenya milion 4.5 osethiedhore e kwan mar milion 23 ma ondikore e okumbano. Since the rollout of Taifa Care in October 2024, 23 million Kenyans have so far registered with the Social Health Authority. In just 8 months, SHA has disbursed Kenya shillings 43 billion in claims to facilities, with 4.5 million Kenyans having received treatment fully covered by SHA since its inception. E sekta mar somo, Ruto nyiso mor ma en-go e okang' ma sirikande osegoyo ndiko jopuonj 76,000 kuom thuolo mar higni 2 magisebedo e telo. We have undertaken the largest teacher recruitment drive since independence, employing 76,000 new teachers over a period of 2 years, and are on course on additional 24,000 teachers by January next year. Our next priority is to ensure every school has infrastructure and equipment needed to support both learners and teachers. Magi biro e kinde madoho ma pachoka pod ochungo ndiko mar jotich manyien mag SHA mane owinjo timre dwe ma okalo ka moko kuom midhiero ma bende neno e sekta mar somo oriwo omenda mar somo ne skunde kama skunde moko nyocha oyudo nyaka shillings 84. Judith Omondi, Ramogi TV.